Sigana mar Sente Nyango nyako Ramogi luongo ni kihondko ei nam. Ageno ni jotelo owinjo duond jolupo mani kod kwayo kwa achiel ni resgi e lwet apisa mawuok e piny Uganda magikoni rokogi kendo sandogi kamayogi mwandugi e nam Lolwe. Ageno ni oteno chopo ne telo mar piny Kenya mar mondo gikaw okang' bang' sigana ni. Kowere kod mago ni jawuoth moro mawuok Diani dwaro ratiche bang' kochino ketne yath mar nindo kendo bang'e to kwal mwandune kinde manowuok e boma Nairobi ka ochimo Mombasa. Dalilo Mondi yango ni ne oidho bas mar kambi mar Mash tarik 14 dweni kendo bang'e noduogo yudore ka nitiere od thieth ma Pwani e boma ma Mombasa ka oyudo thieth. Otino Daniel nigi ler mar wachni. Wuoth Dalilo Mondi kowuok e boma ma Nairobi kochomo Mombasa kotiyo gi bas mar Mash ne ogik e od thieth. Dalila lero ni yande oidho nyamburkono ka ongima tarik 14 otieno mar kar saa 4 to kata kamano pache ne oduogo lal ka gichopo Mintito Andei. The next time I woke up on Wednesday at Coast General. I woke up, found 3 of my friends in hospital with me, and that's when they explained to me that I had been drugged. They told me that I had been taken first to Central Police Station by the conductor for Mash and a tuk-tuk driver. They got an OB, and that OB is what they used to bring me to Coast General. Oyango ni osebedo kotiyo gi basno kuom thuolo malach kendo ne obete kom namba 37 koleronwa kaka ne otwak gi nyawadgi mane obete bathe e kom namba 38. I had placed my bag on the seat number 38, so akaniambia toa nitoe bag. Then I asked him, you are all over the place, where are you supposed to be sitting? And then he said, indio kiti yangu. Ochich ni jawuoth wadgi ne chano mar kwale katiyo gi yedhe mag kelo nindo kokio kombe mar chai mane omiye mondo mi omakne ka gin Mintito Andei kama basno ne ochung' kuom thuolo manok. Walipofika karibu na pale nimeketi, mikono yake ilikuwa ina shake. So as it was shaking, he was pouring the tea on me, on my hands. Then he asked me, nimshikie ndio aweze kuketi. I held the cups, he sat down, and then when I wanted to hand them back, kaniambia ngojea kidogo, sijui nichukue, sijui bag, sijui nifanye nini, sijui niweke tablet. Kata kamano, en kod penjo mathoth bang' yudo ka oonge moko kuom lepe mane orwako kod okang' mar kambi mar basno rem chiwo ler ewi jawuodhno mane obete bathe. I decided again to try and call Mash just to find out, like, when I was removed from the bus, was I naked? Did I have clothes? Yeah, just trying to find out, because again, my underwear is missing, and they were so elusive. Even the lady officer told me that walikuwa memwambia that seat number 38, who was my seatmate, had not registered. So they didn't have any of his details on file. Kambi mar bas mar Mash korka korgi to koni pogi yudo kwayo mora mar chiwo ler ewi achichno. Details ziko, hakuna mtu amekuja kuuliza. Sasa je, tukiona vitu kwa hii social media kama hivi on our side as a company, ni kama kuharibu jina, because nobody came to us to ask this information. Nobody denied her the right to get the information. I lost 2 phones, and then I lost a total of 56,000. Otino Daniel Uma, Ramogi TV. Ramogi weche tek kanya kwadra wadhi nyime. Moko kuom johala e chiro ma Kibuye kwayo kwe motelo ne yiero ma biro